Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuoko mi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulongi mani, sigandi joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kai. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakoromogi machiegni kendo mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kaka pile. Luongano mari nasho mari chieno jemon mbele chiene mineno to mbele emeyoko. Kawuono ni endi wachako biro ka endi wabedo hosted gi Game Changers Lounge mabende yudore la Kisama kuma bende wayudore pile en tich ariyo gi tich ang'wen iyudowa ka endi live. Ing'ama bende gombo no wuoge jopiny nyalo biro kata yudowa achiel kachiel. Mapod en program mabende ringo weekly kaka wuono to wan gi Kadori Simba. Iluongo ni Brayo Kadori Simba. Mabende en jathum ma wan gi pacho ka endi wanyalo wacho ni one of the uprising. Awijo ka jomoko ko wacho ni upcoming to giwinjo marach sana. Koro giwacho ni bwana na uprising. Koro kia ni uprising gi upcoming bwana. Jo Anglo ningo dhi school. Akia pogruok mar upcoming gi uprising, but it's okay. Ang'no penje kacha mondo konwa kata ka en sita already obiro konwa kanyo no endo bedo koda nyaka watie kikinge maber ni poke subscribe ne channel liendi inyalo subscribe mondo mi gigi kik pimni to yudgi achiel kachiel kokalo e LTN Luo Trending Nation. Ang'e maber ni sani be wane msimu mar Christmas mabende wanyaka wa wish you happy new year and Merry Christmas. Kosi ko gichako ga gi Merry Christmas kore ka happy new year. Wamedo paro ni ne kumoro moro ma intiere Nyakoromogi ensure ni I take care kata kimongo ngima monge kiparo ni wati wan gi iga manyien nyithindo wadhi tere sikul monge kinge maber ni ngima pod songo kiki mong ngima mitie kima koro onge gimi monge with moderation mamiyo kiny ichake mongo moro. Mabeya ngima wa gin jogo ma wahero, kuonde ma wasebedo kanyakla kod kinde ma wakadho e kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs man gi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, rieko wani ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e namba wa ma en 07 11 92 32 74. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Maya gino. Huh? What? Style ya jana kanya. Okona na yao gini kaki yao. Koragole kado. Kete kang mede. Nyakoromogi machiegni kendo wasedonjo ka iluongo ni LTN Luo Trending Nation wan ka indi gi wendo marwa. Akiani nene maber koso bi obed kone. Ka en sawa jat Nyakoromogi. Adwa ni wendo maroka thuolo bi opongo mosu kanyo jatelo mos jopiny.
Amoso jowinjo te ni mrembe. Ageno nunu makare. Kendo amor biro kae LTN. Mondo ang'e achiel ariyo adek moko ma dhi mbele. Matimore kanyo no ero. Matimore chuny boma. To mana gi LTN. Kae miyudo gi. Nitie joma nyalo penjo ni in ng'awa, inyalo kono gi ni to in wuod luo makanye. To iluongi ni ng'awa to itimo ang'o gima chalo kamano no. Iluonga ni Brayo Kadori. Awuodo Genya Ugunja. Atimo thum miluongo no Hangla. An anda Steve Ojanam. Okay. Iolo ne wer itimo ang'o ede kiwacho ni nanda Steve Ojanam wan gi gik mang'eny ma ji timo kanyo no eno. Okay, akwongo chako wer seche moko. Okay. Brayo Kadori Simba jakanye. Anaja Ugunja. Wan ujo maya okakone gi olonyoro joloka machielo kocha. Joma be gi Migori gitema bad podu podu nyoro gi. Podo ginyalo bana. Si animalo. Okay. Imbi se chako ndiko thumbe ni koso podina ina. An gi masetimo. An gi karibu songs ang'wen masetimo to achiel mabiro kendo adana gole tarik 2 kanyo. En mana neno kilande cha? Ni mano. Pok no wuok. Apoko wuok. Okay. Iluonge nang'o? Adwa ni jogi ka winji to gidhi e YouTube giriti mondo kilware ne pap to gimbe gin ka. Iluonge ni Vira Bur. Nyaho Mabei. Vira Bur. Nyaho Mabei. Vira Bur. Manyiso ni VWE. Rabur. Date to pok ing'e milwaro nwago? Date adom yuri anytime ka. Pod ing'eyo. Chieng' monego bed ni ilwaro nwago. Nikech ng'eny jatelo be keto gimoro koro ing'eni. Nyakiriti jatelo. Kata inyalo lwaro mbele ne. Okay. Adwa na kunga duoki chien. Kaka nibiro medonje tho. Okay, thum nare school bana. Ng'en school kocha cha aranga manoero thum. Disko matanga gino kwa leo mandalo ni ng'en koka soko winyo gi yuko en mano hit kindego. Ana ngacha naero thumbe ne bwana. Wan ji are. Bwana na nyalo koso nindo nikech bwana no. Koro ng'ena abiro kawo chan chieng' moro adwa bet ka bwana ni. Chako kamano. Abira mos tabea koro en mawende ni nachako wero ga kane school. Ane class bana lesson ni kanyo. Wan ji ariyo maparo. Nyadundo wan ji ariyo mama milio. Koro kabiro kamae. To boy moro biro kani Joyman. Era remo. Mano koro dala. Kadala wenya semeni wero kinyo. Iwero baby mama. Baby na toto. Tunde. Koro jamano. Ani aere ga sana. Koro chunya seche moko wacho ni chieng' moro abiro bet ka bwana ni. Kamusa jakadala. Koro mostly askiza ega sana ma. To be thum no we itiko ga sikul. Koso ne ok yud thuolo. Tije moko mawacho ni noka yudo thuolo mar tieko. Bana school to ninyako atieko ba. Bana madhene kech. Matieko en ni tieko was constant bwana. Chal kugongewa. Itieke secondary koso itieke primary. Ngeni nyalo tieko. Seko form 4 bwana. Itieke gi thuon. Igoni madhe kech manyaka ko kech ma kata gik miwero go kodwa winjo. Nyaki som. Omadhi school. Achulo fee Idak makani ok idwa dhi school omera. Ibiro somo. Somo gi thuon. Koro sikul titieko. Mano to tieko. Ng'wech mawuok dala biro Nairobi. Makoro ibero go jatho. Kana wuok dala kabiro. Bana na bira ka
aonge plan moro amora oko ka dala chon bana setieko gini bwana korang matime gweng kan kech neno ka jok mani somo go bwana jomoko onge bwana alafu ng'en osiepeni manin go e skul ka ng'en skul ema ne riwo ga koro iyudo ka itieko ji te kila ng'ato dhi kamoro in midong' e gweng bwana koro ng'en kata jo dala wacho ni ng'ani bo kwalo gwenda ka bwana ichako bedo common yani ibeda beda mtaka anyo alafu ng'en bwana kusedhier bwana jomodhieri miga nyinge wuod ng'ane ni mabro mawa ka chieng' mo otimang' ka jowetene onge koro nawuok abiro Nairobi aromo gi Opure Jawaya boy na en wuod dala oyudo ka adak gi brother na maduong' to chieng'no pod nokati onge gima natimo ga koro ang'iso bwana ni bwana anto do ng'e nahero thum ere kaka inyalo konya ba to wana in tim kama aboro ango ni space ka Stivo ng'en Stivo be nang'e ga chon ka ni skul kocha wasero maka kode ang'eye maber koro kanye mana abeta gi Opure gini kanyo but pod okati adhiya to aneno ka gitimo idhi aneno to pod okati kanyo idhi aneno koro chieng' moro ajoni nen bwana anto gini tagombo watim nang'o to Opure kona ni bwana adhi rekod ni song achiel noyudo kotiyo kod Jay to record na first song which no ber to koro Opure chako wuotho ka koda wadhi to ogona keyboard tatemo wer kanyo apuonjra go 1 to 1 to kanyo to yudo ka koro sechego ing'en gi thum ni oseringe remo bwana ahepo kabro kocha aduogo adak koni kuma entie koro ajano koni aonge freedom mang'eny kaka dwaro nikech kocha kiwuok miduogo en dhao mang'eny kes ng'eny koro ajano bwana anto wadhi koni awuondo biro ni bwana an gi besti na moro wadwa pango kode ot okoripo na mi garama ta ng'aduong' sani koro awe adhi kara nang'e kuma dhiye kare lengo idwa dhi e thum ma dhi bwana koro kanye machaka koro kadhi kaka janam tabe ayudo kaka timo to adhi mbele koro nichako gang'o ka janam koro ka janam bwana nako ka drums moko pien bunde ka pien bul kanye mipuonjri go for the first time but kane pod janam pok obiro to nadonjo e stage koro kosebiro to kokadhi kocha alafu ajawa be nagoga ka janam kanyo but nakwonga wirga koro sama janam donjo gi lavi nyamagoya cha kokana be aduogo kuma noketae karbul okay ting'e ni pok ikono ane to koro gi sani ni endi to ang'o ma koro imeja on minyalo wacho ni anto gine tatimo maber kabisa sani gima timo maber side mane side mar thum kaendi nitie ng'ama okawo line mar piano dho ni modong' bo nyalo tima kaso nitie ng'ama okawo line mar wer ma en ochako wer togo backup but koro maybe samoro to nyalo konyo jabula achiel ariyo adek but gima main motimo e bandno to maybe en olo wer ogo backup ochako yani wer ong'enye mane gima nyawacho ni kech wer mang'eny mostly ka janam osewuok e stage ayudo ga stage tawer kapok odonjo be kamano koro gima nyawacho na ng'eny wer alright nyakoro mo kaka winjo kanyo no endo wan ka ende gi Brayo Kadori Simba mabende chunye gombo ni machiegni ka endi embe obede jathum ma wanyalo neno kanyo no endo and to gigi nyalo timore mana ka wa support jathum mane momiyo mostly wabiro LTN ka endi ok en ni wago mbaka but en ni obiro nikech wang'eyo maber ni gi supportu jogi nyalo dhi mabor kinde mang'eny wahero mana ni ati so and so is talented and is going far
but any initiative mane mitimo to ensure that somebody is going far. Umari osemiye platform, in isenene, then what do? Idhi e YouTube mare, ti subscribe ne, iwinjo, to grow. Nikech ing'e maber ni piny masani, to tinde en mar social media. If you don't support one another, then don't expect that person to grow. So, wawe wuondore offline. Ni umari aneno tich mitimo, itimo tich maber. E tija maber matimo no, mondo mi adhi kumoro. What do you do? Korka korin. Ang'o mitime? Mana ka kelo kadori, titime gimoro. Ng'ato bo wacho ni, nyathi nyaka ne wanene LTN tiyo change, timo kama. But ka in nena tiloro data nirito makini. Though you are also playing as a very crucial part, nikech neno, but after neno. Again, tie jomoko maonge gi nyalo. But ok en mana all about money. It entails gik mang'eny. Koro in ka inoko kanyo, wan ka ende gi Brayo Kadori Simba. Wa support uru Brayo mondo mi bende ochop mbele kacha cha ende. Sani jawaka. Wan gi gik ma ji lando ng'ane king, ng'ane otimore nade. In gini wache nang'o kaka be ng'ama ne e industry. Kiwacho kingship. Ing'en kila ng'ato nigi fans ge. Koro kinyal wacho ni in king maji te. Dong be ing'e mano. Koro wach ni okada luongo nying ng'ato lakini. Wacho ni ng'ami paro ne king no. Mano ng'ato. Wacho. Ka enda tiwacho ni enda, ka ema tiwacho ni ema. Ka okwa mean bad for anybody. Okay, sawa. Giwacho ni inda e king. Bana ng'en tiyo joma ok ohero inda. Koro ben mana gi joge ma follow. But the fact, okay, well, let us take for example William Ruto. Yes. Jok mang'eny ok dwar William Ruto. But en kacha gi thuon. But mano ok nyal miyo kik luonge ni president. Pod en president. Ok idwar Ruto. Ten president. Koro ng'en president, kacha ko wacho president en achiel. Ok ging'eny. To kaya we mondi president kuro en ati. Mana kaka musicians ng'eny. To nyalo wacho ni they are king and waye yeni awangane to timo maber. Bano kanya yen ng'ato king na bwana. An king mara bwana, an king mara kenda. Ne jamani. Gujoma mibio ng'e an king gi. In king. In samoro king, samoro in MCA. Dong MC bas, MCA no bas. Lakini ukanyali yen ya. Kore ka wan gi MCA nitie jok morito. Kore ka wan gi mbunge. Marito koro nyaka MCA no. Kore ka wan gi county marito nyaka jok. Kore ka wan gi William Samoei Ruto. Marito jok mok dware. Koro pod ini tuone. Pod okanyali. Okanyal luongo ng'ato king na bwana. Koro in in king. Bwana an king bwana. Kata an mana king makombe. An mana king podi. Kombe oluori. Kombe oluora marach. Koro inonge jathum mitambua. Onge bwana, ano katambua ng'ato. Ano katambua ng'ato bwana. Okay, iwacho ni jothum mang'eny givoma nikech ring. Givoma nikech olosgi. Givoma like ng'ata nigi mentality man. In nakia ni ere kaka iketo mari. Okay. Ring no kapar ken adier. Manena gima jiwuoye kech. Debe nu ring no ntie. Dikora be aseome. To wacho ni kia kumeyude. Ok nakia bwana. Gino onge bwana. Gino na tich mitiyo ba. Ng'en kisedhi maber to ji nyaka wuoye. Ji nyaka go story mara jamani ok wanene. Ok odhi e yo mwahero. Ok odhi e yo mwinjore. Nyoche kochako ka. Ok otieko kata higa ya. To setimo hono kama. Yeah. Koro macha to enena story.
Ano ka believe ga gigo ni ng'ani tiyo gi gini ng'ani ni kama kose pe gik minyiewo kayole mag sogi ma jombo mago kata be anyalo nyiewo bana. To winjo tisewinjo ka ji wacho ni Jito wache yes, jito wache kata kadhi ga dala to mama kona ni gaga thumino kidonje kitemo agone ni mama gigonge sani ema kochopo tidhi adhiya maber ka sani podi tina ina kanyo podi en kila ng'ato nigi sane bwana hawi ma ng'ato bwana haw mari ok anyal pimo gi mara nikech in akia kako pangni mari iwinjo koro kisedhi maber koro ipona disi acha no bwana ni ok ng'a ber timang'o iwish to nyawadu good luck ibe mari kobiro tipamoni pam ne ng'ato mondo sani kochopo to pamni just a line mari noendo mani dream mari kane dongo ne in gi dream mar bedo jatuo koso ne bedo engineer to koro lokore anto kawuondi anto nadhi school lakini nadhi school mamoro madhe lakini in dwa anadwa thum bwana kata mama nanyiso ni mana kitera gochi go sogo katin oparo na ganya kasani nini mok kro kwa wachi ni dream ni no kethore in luo dream analwa gi mana dwaro ga right nyakoro mo kaka neno kanyo no endo pod wan ka ende gi Brayo Kadori ilongo ni Brayo Kadori Simba mabende iwinjo ko wacho kanyo iwinjo kaka otemo lero nwa sitoche owacho ni en gi pache nodwa ni obed jangolo mabende emineno koluwo pokigine pokishaga gi iluongo ni gi ng'awa pokishare gi Steve Ojanam maybe about your dream ikone ne aningene adwa na bed jangolo mabende omiye kata paro moro kanyo endo ni atim kama kaka ng'ama bende osebudho e gine osebudho iluongo ni Steve wuoyo kata nyoro nywa wuoyo Donyo nyisa na tim mana kinda bodhi maber onyisi ni omed tiyo matek okay na wuoyo kode nyoro gimoro sa boro kamae akone ni aluonga ni fadhi fadhi atimo gimoro winje ochalo nang'o to gona ni aneno kitimo maber meda tiyo matek to kaluwore gi iluongo nang'o aduoko message moro ka endi ng'eno ni bedni abedo gi ng'ato ka koro wawa a reply piyo matin kanyo no endo kaluwore gi thumbe migolo be nitie mwanyalo wacho ni kaka jatendi o support e achiel ariyo adek kanyo to support ing'eno ni pimo na ni support e yo mane dum support onyalo wacho ni maybe ne dwa dhi iluongo nang'o ne dwa ni ogol ni thum koro wacho ni an gi siling maromo kama endi nitie moko modong' na mondo mi achop target tiwacho ni koro nikech idwa ni chop target we amedi maromo kama kanyo to okanyal wacho ni nitie ng'a supporter kanya ane matemo kian te ere kaka yudo pesa nikech iwacho ni sama ichako ga gik machalo kama giendi iyudo kaka samoro bedo ga matek matin obedo matek nyaka yud ng'ama fandi matin nikech pesa biwange maber ni chulo matin sana kichako koro ng'ama fande paro ne dayo donga wachi dong kata mana broni moro inyalo bedo kata gi brother manyalo wacho ni we atimre nade we afandi it's not always dayo but we keto wache dong oken ga always ng'en pach jen kamano ok pach ji jathum ng'ami weko jathum ng'ami konyo bwana apo king'eri ng'ama bowe kionge
Ibo golo thum to ji adek ema view. Ng'ama biro weki onge? Onge ng'ama weki bwana. Iparo ni in igolo thum to onge ng'ama ong'eyo, alafu ng'ato wuok kuchacha ni bwana in koro adwa konyi, abro weki, abro ga chuloni gimidwaro mera. Itiyo matek bwana go kichulo studio no. Tieng' moro kiseit kore ka kore kimanyi. To for example kwa wacho ni wawacho ni ng'ato sani ojitolea ng'ama miyo ne nitie kaka odwa konyi. What can be your take? Adong depend no okonya to odwaro ang'o. Mano ting'eyo bwana weri yambe kamera. Ng'ama dayo ka konyi ng'e gima odwaro bwana we walo. Kodwa konya sani. Obiya. Obro neno wachno. Kwani ariamb bwana. Kwani ng'ama kodwa kony bwana. Sani. E stage man tiere ni. Ini paro ni bwana the studio meeting song michul meeting video. Ng'ato goni ni bwana Brayo. Au fani gini. Lakini Som ne miyo no namba ni. Mera. Bwana Zu. En Brayo kadori simba social media but koro namba minyalo yude go en ma. Mera. Wewe namba bwana. Namba ka gini bwana. To oyudi nang'o ya? Bwana. Dongo manya gini wani. Odonje ni mo. Odonje ni box. Omanyi Lakini anaonge ineno. Anaonge gi tension marach. Kokonya genuinely maonge pan unwa ponde gine kocha. Mano to yen yom. To mapondo no bwana ngima na bana podatin bwana. I have long way to go. Waonge mana fair. Yeah. Konjo piny ni thum misegolo en tensa nitie joma wero era in generally iwero mutinga ng'o. Anawera era bwana. Era ng'en gima lich sana. Awera era bwana. Iwero law. E thumbe te misegolo iwero ga law. To dong pokawero wuoi bwana. Pokawero Marinash. Pokawero no Marinash ni nyeo na keyboard. Ing'ama ero mokalo pimo. Kuri isewero thumbe adek. Ani go thumba 4 madhi golo ni marabich. Marabich. To gi te giting'o nyiri. Ok nyiri mang'eyo, amia nying. Songs ka amia. Kwani paro no ng'en jomoko wacho ga ni ya. Koro nikech ni jathum jachol. Nikech koro songs go. Achiel wero Susan. Koro mago te nyiri min gago. Mera. Inya create 2 song tiwacho ni bana song ni adwa keto aluonge kama. Ikia kata ng'ano, kata roda no ikia. Tineme tu. But kang'iyo jothume machon machalo kaka wan gi ng'ama machalo kaka Princess Julie. Wan gi ng'at machalo kaka like jothume machon go te. Inyalo yudo ka ng'ato nitie manyalo wero wer moko kata mar era. Nonyalo wero kata politics, wang'ni wabiro, nonyalo kata mana puonjo piny. Like dunia mbaya. But sani oangla to jio keta marera. Ipano kinya wero message moro mabende puonje jopiny not necessarily hera. Duginyalo wero kata mana economy kaka piny tek. Inyalo wero kata mana timbe u kaka mag joajawa. Iwinjo kata kaka jinenu timbe hono. Giwacho ni jothum jochode wan ok wachodi, wan wawer, wan watimo macha. Does it mean ni ajawa nyaka wero hera? Kochuno ni nyaka wera hera. Koro ing'eni lore gi gik ma ji winjo bwana. Ok nyal biro ni
koro an adwa wero ni Ruto nong'awo tax. Ng'ama biro winjo gino onge bwana. Ibo winjo bwana. Don't get message. To ng'ama dhi winje ga. Koro ibi bwana. Ng'a dhi winjo gino. Nyiso ni Bwana. Bwana Oangla total wero hera. Weche hera mit bwana ma. Iyudo ka ng'ato ywak ma Elvis wero ma iyudo moloyo ng'ato ywak mang'ielre ma piny ka. Kopara ko oyud moloyo. Oywak mo ong'enyre piny kanyo otho. Rach mana ka jatugo yudo gine. Weche hera tek makachako pimo. Donge danindo bedo. Mera. Weche hera tek makachako pimo. Dakwa pimo dho. Manu nyandare. Eka Brayo Simba bomake ge kod. Okojera pogi bomake ge kod. Ananeno ni bwana. Ng'at mono wacho ne nyathi ma nyako kosomo donge timo gigi nuwe wero. Hera. Wabro dokie. Tok sana. Tok ma. Waplan. Mia vision ma in go kaka Brayo Kadori Simba in the next 5 years. Wa neno Brayo Kadori Simba kanye. Debate ni Brayo in the next 5 years osea obanne osete mana vision ma in go detho in the next 5 years. Vision no. Nyasai mad konya kanyo. Koro in the next 5 years miluongo no kaber. Adwaro na bed somewhere. Adwaro ni abed ng'at ma jinyacho ni Brayo Kadori is doing well. No kalo magi ma wang'e chakruok chon. Sani en ka. Kata an be chieng' moro nyanyisa ni pod mama. Bigochnwa ka. Mane gima dwaro mbele kanyo. After that 5 years koponi Nyasaye bo kelo tekono kap Ahmed Bete. Yen bwana dhano tita iwacho ni dhano tita apoya. Inyalo nindo kawuono to kinyo ogwela ne osimba. Dhano betho ma apoya lore gi gimetene. Atima. Kapo ni timbe ni richo. Inta apoya. Ogopo no ber. Idakadaka ang'o marach. Ang'o matek. Idakadaka. Timbe ni miketo bedo masawa. Kwa ufupi nyiso ni in gi vision mar yawo band ni mbele ka. To sogo winyo mono mi iluongo nang'o mono mi yawa inspiration chagi dhulu iluongo nang'o mono mi gombo mondo mi donje e thum. To chance notami yudo koso ang'ote nikech ya winjo ka ng'ane mori Musa gi Osogo, but you've not featured them kumora mora diere ka bang' ka gisemori ko taneno ka in gi Steve Ojana. Bana ing'en lure bana kama in free bana kajana achala ng'ama ni dala ane odwa bwana. I can do anything. Alafu jana men kwach maonge wach. So koro gisani ng'ama nyacho na follow footstep mare sana. En Ogwela Steve bana ng'ane ng'aber sana. Kenda erega. Alright. Nyakoramogi, be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny? Obed lendo mag ohala, lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth. Bas, kik ibed gi kiondko moro amora nimar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in. Wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda. Ne ler mathoth tudri kodwa e nembniwa magin 07 11 92 32 74 kata 07 02 39 55 62 kata 07 68 21 42 45. Bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com. Lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation.
Yudo ko ochwanyre gi ng'ato, odhawre koni, nena ng'a ber. Alafu winjo ng'ato. Ng'en ng'a winji bwana, ng'at ma winji ber kabisa. En pek mane maduong' mokalo miseyudo nyaka ne chak banjo? Bwana. Bwana wasechandre bwana, gigo ng'enyo kanya wacho. Wasechandre bwana. Mang'eny sana. Okay. Hado ni thuolo ni endi. Ok inya wacho hado ni thuolo ni endi. Big up maybe osiepeni mosechung' kodi, jok mosebedo ko supporti nyaka koro sani gi endi. Kon gi bende ni ihero gi, kik ng'ato nene ni in osiepne to onge kumigine. Miye kamera. To save electrical Ugunja ing'ama ber sana, kendo tich mitiyo ber, support mimi ahero sana. Same to Othure Jawaya Nyairo gi Steve Janam. Osiep achiel miluongo ni Vira Buor. The support unanipatia napenda na nashukuru sana. Okikon tikata jogi odhiyo subscribe ni bwana. Subscribe dongi sana na bwana. Dongo riponu gikoro gine ma. No, iwacho ni bwana na morko usebedo ku support fans en ng'ama bwana jogi bosses magwa wuo kod gi sagi jogi kochung' kodi to ngima mong'ore ka giwei rach mang'eny. Koro support msemia osekonya kenda morgo sana. So inyalo take time kanyo, idonje YouTube, support kanyo subscription, and comment, like, to share. I'll appreciate that. Yeah. Right. Kaki winjo kanyo nende maniluongo ni Brayo Kadori Simba. Aneno ka ji bende osedonjo ka ma serious ma wan ka ende gi Syracuse Guarana. Syracuse Guarana neno ka chaendo bwana Jean Sorome. Otwere omera eno ke manyeni betwere ga bwana keni opango loko loch LTN ka ene ke kinene wan warwako t-shirt bwana en kata korwako t-shirt to yomuduogo twere go bwana nyalo yae nera mane luogo ni Syracuse Guarana. Aneno ka jano ng'iye to wacho ni tiembo gombo rwakore kamano gimorwake maonge. Nyakora mogi iwinjo kaka Brayo Kadori Simba owacho kanyo endo, wadhi uru mondo wa support ogolo wer miluongo ni Vira Buor bwana. Vira Buor. Lando cha itiyo go redo. Kosura Buor. Ana kia gige bwana. Vira Buor. Ne oganda Luo kendo e piny Luo. Oganda wopong' kod were mathoth mapoko yangi. Nyota mag rowere Buora dimo ka duond jowa modhuro bende poko winji. Wakelo ni Luo Talent Search mabiro kod tekre makende. Ma en chenro mowuok oko mar yango kendo konyo jogo man kod were mar miyo ji nyiero, wer, miel, lendo kod mamoko mathoth. Luo Talent Search biro mar neno ni lek magi ochopo kare. Be in kod oteku mar bedo duond Luo, bedo sulwe mar oganda Luo. Riwri kodwa mondo piny ngima one mich mani ogwedhigo. Ma kik bai. Your talent, our stage. Let the search begin. Yes, nyakora mogi mai luongo ni LTN Luo Trending Nation wakelo ni gimiluongo ni Luo Talent Search. Jo piny osebedo ka ywak mang'eny ahinya ni gin gi talents mang'eny to onge ng'ama support ke omiyo Luo Trending Nation wawuok oko ni mondo mi wa support jogewa ma bende maybe nigi talent oko kanyo gin gi kipaji to kaka gikonyre onge. Omiyo wakelo ni
Luo Talent Search mabende wabiro kelo ni date machiegni kanyo no endo. Ingama ni kumora mora ti gombo mondo mi bende i support Luo Talent Search. Inyalo wacho ni achung'e thombe ariyo, achung'e thum achiel. Wabiro ng'iyo ni totally wanyalo golo thombe adi kasto watim ne the winners modhi bedo go. Gimo biro temo en obiro miyogi platform, gibiro wer, ibiro yier ng'ama wer mamit. Onge ubaguzi. Nitie osiepewa moko mosechipen mabe nyaka wagoni giro kamano. Wan gi Yugi mosechung'nwa thumbe ariyo, wan gi Morris Oya Jamanu ochung'nwa thumbe ariyo, wan go Jode Wuod Ndheo ochung'nwa thumbe achiel, wan gi Kaka Talanta bende ochung'e achiel. Ing'ama bende ni oko kanyi nyalo wacho ni bwana ana support event anatimo kama endi. Ma pod en Luo Trending Nation, wakete manaka ang'eno brother maber. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Weche mopondo, weche mopandi inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yud wechegi kamora mora ma intie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to wabiro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. Nyakora moge joang Mikey en Kaka Talanta to bende ane channel miluongo ni Luo Trending Nation. Channel ni eki en channel makelonwa weche kuonde ma giwuoke, kaka giwuoke, to bende gi sama giwuoke, to mana kaka gichalo. Yani the truth mita marwa ma joluo. Ikete kanye ka okikete Luo Trending Nation. LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela.